Ikaw makore gi tenda rita kwe sub county ma Homabay ne obedo gi romo gi jopiny kar chung' od bura ma Homabay town mar chiwo ne gi puonje wi okenge ma onego giluw e weche motenore gi lope mar geng'o achudhe ma osebedo ka mayo jopiny lopegi. Ali Abich nigi ler mar wachni. Romo makamano manobagi kabunde ka chud bura ma Homabay town ne okelo kanyakla ruodhi kod jolopgi kod apisas mawuok e bad migawo mar lo mar chiwo ne jopiny puonj e okenge monego bed ni giluwo ka gidwaro bwok mag lo e kind chenro mamoko e ofis mar lo manitie boma ma Homabay ka jopiny bende nobedo kod thuolo mar chiwo ng'ur margi e pek ma gisebedo ka gineno e ofis no. Romo no biro bang' ka apisas ariyo matiyo ofise mag lope manitie boma ma Homabay ne omaki kod obila mag okwach kich gi ketho mar kawo asoya kuom jopiny ka jalup komisona e sub county ma Homabay Charles Moyaya mane ochuo kom e romo makamano wacho ni dwaro margi en mondo jopiny obed kod ng'eyo matut e weche motenore kod lope. Members of the public have been raising issues as regards to services being offered from the lands office, delay in execution of especially conclusion of disputes, boundary disputes, land disputes. So we wanted them to have a one-on-one conversation with the officers, the registrar, officials from the National Land Commission, the valuer, land surveyor, and we've had a fruitful engagement. Registrar mar lope county ma Homabay Bernard Bosire ne okone pek magenene ofis no biro kalore kod jopiny mathoth matiyo kod joblek kata chudhe moko e kinde ma gidwaro bwok mag lope kendo osemiyo jopiny mathoth owito omenda gi kane okone jopiny mondo wetiyo kod joblek kata chudhe mag lope e kinde ma gidwaro chenro mopogore ofis no. So we have also told them how to pay for all the transactions through AltPay and not to deal with non-staff members. Most of the public normally like dealing with their agents or brokers, and normally they come when they have already been conned money. That's when they come complaining I've been conned money. Bosire bende nokoni achudhe mag lope maloso bok mag lo mabandia opong'o boma ma Homabay, gweng' ma Kwandiko e Ndhewa, gwenge mag Mkajulwe ka chud bura mar Angue kama ne ogolo siem ni achudhe makamago. The main place is in Ndiwa, in a place called Kwandiko. There are so many fraudsters in that area, and there are so many absentee landlords there. And another place is here in Asewa in township. Also, fraudsters are so many, preparing title deeds similar to the one that have been prepared by us. Again, another problematic area is in Gemkachuru. Gemkachuru is in Asumbi direction. Hapo, the parties, landowners sell land more than 3 times. Anausia huyu, after some time anausia mwingine, after some time anausia mwingine. So the final person gets the title deed. The other 2 have not gotten the title deed. They start complaining. We have also told them the repercussions. Ka jopiny mano yuoro kinde romo makamano bende lero pek magisibedo ka ginene weche mag lope. Paulos ne title deed ma fake. Imonja go kendo igoya mamaka gi polise matera mbeta mabigoya kendo sani wan gi ng'ate court mabe akia kata kumoa to wacho ni en gi title deed mar lopa kendo dwani mondo dara adwani sirikal okonya kendo jopiny owuok ka itgi okolore kabisa ni ng'eyo mok gi ng'eyo mamoko emomiyo tabu timore ahinya kama wawuoyo ere kaka lo achiel man gi title deed 2 kata 3 wuok ka registra nade. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay.